Machiegni kendo nyakalondo mar Ramogi kawuono odhialo higni 22 gi nyasi e studio margi e boma ma Nairobi ka gigoyo erokamano ewi okenge ma gisegoyo e higni go duto. Jatend nyakalondo Victor Otieno Juma kadhialo nyasino owacho ni wuoth osebedo makare kaluwore kod tudruok makare kod chenro ma gisebedo ka gikelo mosir kod jowinjo maggi e pacho ka kod e pinje maoko. Omedo ni nyakalondo no dhi medo kelo chenro mamulo ngima oganda Luo kendo majiwo jowinjo mage e higni mabiro mbele. Osebedo wuoth mabor ahinya to maduong' en gone Nyasaye erokamano, tend kambi mar All Media Services gi jotich duto te. To maduong' moloyo en gone jowinjo mag Ramogi Radio erokamano e konde te mar Kenya gi oko mar Kenya nikech ka gionge to tijwa ni chalo ka nono. Bende ago erokamano ne jolendo mane ochako, moko osenindo, Nyasaye oket chunygi kama okwe. Wan kod team masani, gin bende wagonegi erokamano. Gin emomiyo Ramogi nitie kama entie ni, number one station for the Luo nation. Higni mabiro waiko negi mathoth. Waiko negi chenro mabiro golo dok e itgi, mabiro puonjogi weche manyalo gerogi. Mise marwa maduong' en loko ngima jowinjo mekwa. Obed e weche mag ng'ado paro makare, weche mag siasa, weche mag telo makare, weche mag pith gi pur, weche mag bedo kod mwandu mondo piny Luo olokre. Mano e maino mar Ramogi FM. Ka ok kamano, en mana goyo erokamano ne ji duto te. Miwauru sir makende e kinde ma koro wang'ado wadhi e chapter moro machielo. Wawuothuru kanyakla nikech oganda Luo wacho ni ang'o? Riwruok e teko. Happy anniversary, happy birthday, happy 22nd anniversary team Ramogi FM. To erokamano ne jowinjo mag Ramogi Radio. Wasingo mar miu mathoth, twak, chenro gi bende nyayo talanta ma bende wiya ok dang' wilgo mok awacho. Puoch gi pak ne tim mar nyakalondo mar Ramogi kod jowinjo duto ma bende osebedo ka siro Ramogi.